Soma. Eh. Chaka ne maber som gi gino. Okon ang'o cha? Timo gik mofuwo Ehe. en kit nyathi. Timo gik mofuwo mano kit nyathi. Ka ichwade To kichwade to obiro weyo mano e timbe gima ma ondiko e wes kamago. ng'at Nyasaye. Doneno ka in mari ok ichwade. No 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 nochak maro nochak manyi. Koro kiluonge manyi. Manyi. Luny magi kabisa mama dhi Eh, luny mami mondo mami oriere. Winyiero ni nuonewa kiwona wuondi. Nuone. Nuone. Timo gik mofuwo Eh. en kit Mano nyathi. kit nyathi jothurwa. Ka To ichwade kilunye kabisa. to obiro weyo timbe ma Mane kamago. en to giwinjo. Mae gima tindo ketho piny nyithi Nyasaye nyaka e skunde moneno mwadhiyegi. Otam jopuonj gi kawuono ok chwad nyathi. Nikech chwado idhi teri e kot. Jachien osieko gi wachno. To nyithindo, osiepna nyathini irieyo. Sikul ne jopuonj rieyo nyithindo. Nyithindo noriere kabisa. Ma nyathi koneno ng'ama ng'ongo to bara bara owe ng'ama ng'ongo kalo. Kawuono nyathi wiye okethore ma kata ng'ama ng'ongo kama. Baba chungane malo. Chungane malo wuoda. Nyasaye mondo ogwedhi. Kata ng'ama ng'ongo kama biro, eh to boyudo nyare bo romo mane e. Ng'a ng'ongo be biro. Wang'e tek marach. Donge iwinjo mano nyithindo munyuolo kawuono. To nowach niya, nyathi chwado eka oriere. Kawuono dagi ni ok chwadi. Donge iwinjo? Nyaka e sikul ni ka japuonj omulo, nomulo mulo wuod nyakado, kot moriere. Kawuono kimulo nyathi. To lie down miwinjo ma jopuonj wachogi. To mani e muma ondik mana ka. Ndik ka ne lie down kae to ichwadi. Wasomniwa. Oma som gine kisungu hata ok awinji, joma winjo to biro winjo. Hata ok awinj kisungu, to joma winjo to biro winjo. Some kisungu ane. Som. Wes ariyo. Chak ane ng'at Nyasaye. Okon ang'o? Wacho niya, Okon ang'o? Then it shall be, Eh. if the wicked man deserves to be beaten, Ehe. that the judge will cause him to lie down Mano to and be giwinjo. beaten in his Wadwa awera. presence. Mano en. Koso ok iwinj? Lie down nie muma. Nuonewa. Mondo winj maler. Gin giwinjo ato ok awinji to gi to giwinjo. Sama ane buk ng'at Nyasaye. Mondo iwinji. Som wes wadhi. This, then it shall be, Eh. if the wicked man deserves to be beaten, Som. that the judge will cause him to lie down Eh-eh. and be beaten in his presence, Eh-eh. according to his guilt, Mano. with a certain number of Ondiki. blows. Ketane. Mano ema nondike muma ni ichwad koro kel gi dholuowa mondo joma kia kisungu ka an gi bo winjie. Owacho Okon niya, ang'o? ka ong'ad ni ng'ato ma jakethono Buch buch chweto. chweto, Ero. to nyaka onind piny e nyim jogam Lie bura down. chwade. Nehe. Nyaka chwade maromre gi Gikethone. kethone. Mano e kaka ondiki. Donge iwinjo? Mano e gima ondi- jopuonj jothurwa mae kaka nyithindo noriere. Sani ok mul. Ni dhako nigi ratiche. Koro dhako be chung' ma kodi, eh, iko nang'o? Iwe kode koso iwe gi ng'a? Apenji, ne un ouma, ti gi gini, use, use. Ni dhako gone ng'ato wiye, no use. Ni winjie gigo. Mago mon ma kawuono. Ni kone dichuo ni use, ni siemo ka ne, una use, use, use. Dwano go dhogi mondo kik ichak itim gino. Chokruok haleluya. Ne ni nindo piny, osiepna nyathini ichwado. Mane kaka noriegi malich. Mane Panadol mane migi, o ema ne miyogi. Ondiki niya, timo gik mofuwo mano kit nyathi. To gima dhi gole e gino, kiboko. Kawuono dagi ni ok chwade. Wiye okethore ma kineno. Wiye okethore ma kineno. Wiye okethore marach. Be ok dew gimoro. Kata iluonge be ok owinj. Mano nyithindo ma wan go kawuono. Winje uru gigo, jo Nyasaye. Ng'eny e muma ka wach mar nyithindo gi wach mar chweto gi kaka ne iriegi ng'eny. Ka thuolo nitie, wabiro puonjore. Kotamore, be nokal kamano. Erokamano. Wagone jatich Nyasaye erokamano. Namba achiel, wagone Nyasaye erokamano, jothurwa mosekwang'owa mwagik ka. Wapako Ruoth e mano kabisa kabisa. Nyasachwa moseritwa maber gi kama ogajore ni. Jowadwa pok wayudo ripot moro magalagala, wamor gi mano. Nyasaye mondo omed gwedhou. Un bende Nyasaye ogwedhu jodalawa kuom weyo tijeu kaka jawacho pile. Weyo tich mondo ng'ato obol tichne piny nobiro nobiro winjo wach Nyasaye ok nyalre kata matin. Awuoro ka unyale. Kendo uchomo jumbe ariyo udhi tieko ka unyale pile ka pile uwe tijeu to ubiro. Ang'eyo ni gima ubiro dwaro Nyasaye ok noweu nono jodalawa. Nyasaye ok nowe udog nono gi lwetu. Aa, mano kit Nyasaye. Nyasaye koseneno ka ng'ato odich kode, en bende odich gi ng'ano. Mano e kaka nyasom ni weche mag ndalo mar ariyo, 15 wes achiel, ni an adich kodi to mana kidich koda. To kok idich koda, aweyi. Nowe Samson. Samson ng'at mane omako gi lwete kama. To kane oneno chieng' mane Samson ogole piny, nokone aweyi Samson. Adwa neno ane gikoni. Ineno anena Samson, wengene ariyo dhi te. Iwe ni ber ber nono. Mano e rach Nyasaye koseweyi. Oweyi, kiweye to oweyi. To ka in kode, ende ende en kodi. Mano e weche mag ndalo mar ariyo. 15 wes 1 wacho kamano jodalawa. Miyo kuyie ubiro mondo wabed gi Nyasaye, Nyasaye mondo obed kodu. Wamor gi puonj ma jatich Nyasaye osepuonjowa kuom wach mar batiso. Jothurwa mano to adieri. Yesu to gima lich kabisa. Ing'eyo ni ka Johana jolaro batiso gi Yesu e aora kacha. Jadolo ose. Koso jadolo donge somo Mathayo? Eh, gi mano Mathayo 3, wes 13. Gilaro. To Yesu kone wach mondo kone Johana. Gimine ne tamani, emine ne tamani. Mae wang'a yo ma ji luwo. Weya. Batisa ae ka. Nikech ang'o? Wach moro ane kanyo to hata ok iwinje malong'o. Chak inwane kendo. 3 wes 13 Mathayo. Som ane wes mondo iwinji. Gogo Yesu noa e piny Galili modhi aora Jordan Kaeto. mondo Johana obatise. To To Johana notemo tame No, Johana notemo tame. Ka kwere ni- Kwere nang'o? an ema onego ibatisa. Ero. To kendo in ema ibiro ira mondo abatisi. To gilaro batise pi ka. Gin ei pi. Gin ei pi. Jothurwa. E gin ei pi. Ma jatich Nyasaye puonjowa cha. Gin ei pi. Awuoro. Nyocha adhi yalo kamoro ni Mathare North, Nairobi. To koro wawuotho watimo limbe. Watimo limbe, walemo ne ji e udi. To kwa gik e tie yien moro kama to jomoko kone jayalo. Dwa ni Nyasaye omedu ngima mondo uyal. Ineno yien ni? Ni yien ni aneno. Yien ni ng'ato biro abira ni idhe. To koseidhe, ni ng'ani koro dwa batiso ji. Koidhe yien. Tako to yien to idhe, obatiso ji nang'o koidhe yien. Nomera ng'ani yora yora pi e iye kata nyuka. Ema omadho amadha dabal. To koro kosemadho, to oidho yien malo. To kone ng'ama idwa batisi ni bi, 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 um dhogi, mi wang'i. Kor ka ng'ani joro gimoro, jor e, nobatise. Akoni, ai. Mano be dhano oyie yiea. Ni kendo oyie malong'o. Ikon mana diriti gi lweti ariyo, mi dhogi, wang'i be mi. Kor ka jor abatisi e nying wuoro gi wuoyi, jor e dier wiye tir. Ni be ng'ato a kanyo no batise. Yawa, adhi yalo ka e, sino kagola ka ung'eyo, sino ni ka. Adhi yalo, ayudo e kanisa moro niya, ni pulpit. Pulpit. Tiende ni ng'ama idwa idhi gi po mari. Madam winje wachni. Idhi gi po mari. Koro ipuonjo to po ka bende koto. Po ing'e ni kokoto ok chodo yuma. Koro po koto. Koro chieng' mibatis ji, tibiro abira idhi kawo akawa. Nikech po ogang pith ng'ato ka ng'ato gi mare. Ogang, ogang, ogang. Koro idhi tiwuodho wuodha po kan. Koro kibiro, to bas koro kikoni jiw dembi, jiw dembi, tirieuri. Koro ka jabatiso biro, koro koole, iu e nying wuoro, iu to kod wuoyi, iu gi Roho Maler. Ok imul, in idhi ba Eh, yawa. Yawa otek jokama. Otek ok oyot. Miyo ka jatich Nyasaye opuonjowa batiso, uduora Nyasaye mondo ogwedhi. Kichak imede e gino kendo kiyudo thuolo ang'o? Ichak imede e batiso. Jodalawa, Yesu jolaro batiso gi Johana. Som wesia wadhi mondo wahi kanyo. Som. Somwa. Owacho niya. Nang'o? To Yesu nodwoke niya, Yesu nokone niya. we otimre kamano sani, We timre kamano sani. nimar kamano e kaka watimo gik moko duto ma Nyasaye dwaro. Kamano e kaka itimo gik ma Nyasaye dwaro ei pi. Ok chweto. Ok chweto. Ok kale mach. Jothurwa koro ka en kale mach, awinjo ni mach iketo. Adier giketo. Koro ibiro te aa gi ng'wech tirukori kocha, iruko kocha. To koro ka jomoti kamagi jowadwa, ng'ama oti to ang' nochikre nang'o? Ei, yawa som, somo muma. Omera bo, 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 oma bo obaro, obaro yawa moko ndasi omera. Ya some uru muma jowadwa, joyalo mayalo. Some uru muma mondo uket ji e laini. Udhi miyo ji baro kaeto weyo. Jolemo. Ji dhi lal nikech lemo. Lemo ma wantie ni. Lemo be ema dhi wito ji. Nikech joma otelonwa lemo ok wach ni ji adiera. Adiera ok wachi. Be ing'e niya, nyocha awinjo ka jatich Nyasaye somo Ezekiel 33, en wes 7, to kone ya, ni koro wuod dhano, aketi ang'o? Som ane bugno. Okon ang'o? Ezekiel 33 7. Ya. Koro ang'o? Koro in, Eh. wuod dhano, Aketi ang'o? aketi jarit mar oganda Israel duto. To tiji Tiji biro bedo siemogi gi siem moro amora ma amiyi. kawachoni Ka awachoni ni ng'ato marach biro tho, miti mi ok isieme mondo owe yorene maricho, pod en jaricho. Ero. Kendo in ema nakwanni. Ah, ah. Kendo in ema Kendo in nakwani. ema nakwani Ka ng'ama ka onege. ng'ama onege. Mano e gima ondiki. Koro jothurwa, tiende ni joyalo, Nyasaye kone Ezekiel ma jayalo, okono osiepa kiwito ng'ato, rembe ni e wiyi. Koro joyalo te, winjuru gini, joyalo mayalo ni ji. Sama wayalo ataro, mit wawito ng'ato, remb ng'ano ni e wiyi. Mano bed kung'eyo, kawuondu jothurwa. Mano e gima ondik e Muma. Koro joyalo te, kamoro amora ma ng'ato oluongore ni jayalo, to ok iwacho ni ji adieri, gima ondik e Muma, osiepna to ng'ano lal, rembe ni e wiyi. Idagi yie, in ine, mano e kaka en. Miyo joyalo nikech yalo marach oyalnegi mobam ok onyisgi ratiro ma Nyasaye dwaro. Jothurwa duond Nyasaye nie Muma ka kende e kama duond Nyasaye. To adieri kwabaro ma ok watimo dwach Nyasaye, jokama en adieri ni wan gi bura ka ok watimo mana dwach Nyasaye. To giwinjo? Kwaketore e weche manono to ok wanyal dhiyo mondo wawinj duond nikech duond Nyasaye nie Muma mana e kaka ondike. Gilaro gi Johana. To kone Johana niya, Johana, gima Nyasaye dwaro en ni ji odonj e pi, obatis ji. Ji oneg mara wan gi richo ma joka Adam minyuolowago jodalawa. Jadolo gole maber kone ya, yawa nyuol mokwongo to ne merwa oting'a iye, onyuola. Ma koro wawego richo mar joka Adam ema opuonjowa cha. Kin kidage, weye aweya. To ng'e malong'o niya, ijaricho. In iwinjo kilando niya, an aber, ji ema kia kora. An achieng' nyugola an aber. Iber. Ape kori en nang'o? Ke ji to dhi kama, in be be, in mane kaka iwuotho in. Ke ji kia kori gadieri be. Ok inyis ji kori. In iber. Iber adieri. Joruma 3 wes 10. Ere ber. Soma. Soma ane kiber mondo awinj ane. Kama iberie ni. Som. In ere ber. Okona. Olal yawa Jorumi kama 3 10 kama. Som. Kaka Muma wacho niya, Muma to gole niya. onge ng'ama kare. Onge ng'ama ber. Ooyo. Ooyo. Onge kata ng'ato Kata mana ng'ato achiel e piny ni Onge jodala. ng'ama Donjone. donjone. Kata madwaro Kata Nyasaye. mana ng'ama dwaro Som Nyasaye. buk ng'at Nyasaye. Ji duto osebayo Ji duto yo, obayo. mi gidoko joma nono. Mano e kaka Ng'ato kuomgi Onge ng'ato matimo kuomwa. maber. Eh, jogi winji. Ooyo. Eh. Onge kata mana ng'ato Jogi achiel. winji. Ite kwa ne ber. An aber ji ema kia kora. An ochieng' kogola aber ji ema iber. Iber ne ng'a? Samoro iber mana chiegi. Ema nimni. Unausi ye. Unausi. Ya ng'ato to kadono ka gune. Unausi ye. Iber. Iber mana chiegi ema ber wuod. Ka Nyasaye jaricho ma nyaka chieng'. Haleluya kanisa. Mano en. Donge iwinji? Mano e kaka ondiki. Omiyo ok otugo. Osiepna wan joricho te ma ka ok wanyal yie mondo obatiswa mondo waneg dhano machon wawuog dhano manyien ok inyal. Mano adieri. Kiwinjo kitimonwa luong, yaye kauru Yesu kaka uneno obiro ka. Jodala wa Nyasaye ok los chokruok nono. Obiro ka mondo orese kata mana ng'ato achiel kende. Mano. Omiyo in kidagi, bed abeda. To ng'e ni ok iber. Era somoni. Kata ilando ni ber ok iber. Gima dhi konyi ka ok itimo mana kaka Yesu nokone Johana ni Johana timna gini, mae kaka Nyasaye dware. Ochuno Johana. Soma ne West Taitiki. Mathayo mondo wadhi kamachielo. Som okona. Mathayo oselal, a en 3 13 kama. A en 3 kama 13 kama. Somwa. Niya, wes 3 awacho niya, Eh. e ndalogo noa e piny Galili modhi e aora Jordan mondo Johana obatise. Som. To Johana notemo tame kakwere ni, Nang'o? an ema onego ibatisi. In ema ibiro ira mondo abatisi. Yesu kone nang'o? Yesu nodwoke niya, We. we otimre kamano sani, Nikech ang'o? nimar kamano e kaka watimo gik moko duto ma Nyasaye dwaro. To ka Johana nose Mano omiyo Johana ne oyie mondo obatise. Maler. To kane osebatise, To kane osebatise, nowuok oa ei nowuok pi, oa e pi mana gi kanyo. mana gi kanyono. Somewhere. Kendo polo ne oyawore Polo ne, noyawore jodalawa. mi oneno Roho mar Nyasaye Ehe. Kalor ka akuru Som. Kabiro kuome. Ero. Eka dwol nowuoyo Dwol nowuoyo gie koa e polo polo. niya, Nang'o? Ma e wuoda ma ahero, Timeuru ang'o? chunya mor Mane kode. kaka en. Ok Nyasaye chunye nobed mamor kodi ka ok idhi e batiso. Minego kit dhano machon. Ok awuondi, siepa mana adieri. Nyasaye ok nobed mamor kodi ka ok inego mana dhano machon. Nikech Nyasaye dwaro joricho, to ok odwar ng'ama timo richo. Mano. Koro odwaro joricho ma koth joka Adam mondo olokre idagi. Hey, tong' ing'e, osiptandwa Homa Bay ko. Jomoko jaya jakadin. Pasta wuok ni idhi lem ne joma tuo osiptal. Koro gilemo gilemo kare ng'ato ni ei onget ka. Modong' mathin. Monget olal kode iye kanyo. Duonde to ler. To winjo ka pasta jolemo ne ng'ato bute ka. Ka pasta jowuok. Ochungo. Lemna uru lwete mineno. Lem ne ato kare ng'ato ni ka. To jogi biro dhano ni ka. Lemna uru. Ato jogi lemone. To ka jogi karu neno. Ka jogi selemone. Nobatisa kendo mana sani. Nobatisa. Nobatisa. Jolemo gi dhie niya to ma wamoke ang'o ni ya jogi. Wadwa batise ang'o e osiptal ka. Jolemo gi wuoyo kendgi kon to watim nang'o jo kama. Yawa ng'ato dwaro batiso. Yesu jolaro gi Johana. Jogi wuoyo kend watim nang'o. Jogi wuoyo gi daktar. Koni ya jolemo wan waonge gi wach kanyo. Ka unyalo tero ng'ani pi. Asego Homa Bay pi. Konyalo tere e pi tere uru. Titing'e nang'o? A nitie gik moting'o ji kacha. Gimithiro go iluongo nang'o? Iluongo ni stretcher bus. Odhure, ochoke ng'wane odhure. Bare bare nyaka dho pi. Ki gik ma jogi ikore ma jayalo rwakore dwa donjo e pi, otho. Kosetho ka jayalo duogo jayalo ng'ano otho. Ya joteto gima wadhire go ni ema ma yie ma wamoki. Ma tek manade. Ato kae to jogi kono onge wach, ha wasewuoyo gi daktar. We waduoke aduoka, daktari odhi orwake kama irwake jomotho. Ato kidwoke midwoke otanda mondo ogawe gi gicha. Deche be ubatisa. In iweni ber ber nono. Iweni yot. Tugi. Itugi. Pod itugo gi ngima, pod ngima ber kodi. Nyathi Nyasaye. Omiyo kapod iluongi, tineno piny pod nitie. In iwani ngima pod nitie. Chesa to. Jolemo odhier koni mayie, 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 mayie. Gini ngima. Hey. Ochako chuno jogo. Okono kunyalo kore kaka ok ubatisa. Un ubatisa to udagi. Nyaka ubatisa. Batisa ni amara. Nyaka ubatisa. Daktar, watim nang'o? Duoke uru. To kara ok ubatise. Duoke uru. Oche, burububububu itere. Kedecha. Chwe. Chunya. To koro wadwa tiso ng'ama otho. Yawa to ang'o matimo wa? Nyasaye idwaro ang'o? Momiyo isandowa malich kama. Otho. Osiepa ong'wan. Idwoko. Wadwoki. Ichak idwoko. To koro utimo na malit kama ok udwa batisa. Kia mane dware ng'at Nyasaye. Sani, pod ber sika to oromi jar gi wegi. Oromo malich. Oromo ka ng'ato neni. Tiga leno maluongo nyinge nyathino rito sika to nega. Omera pod irito sika tineko. Iwe ni kata isiemo ji batise neno. Ok ine. Tugi. Mano en jatich Nyasaye. Onge ok inyal tony ka ok idhi e batiso migone gi oriti ok nyal. Onge yo, onge shortcut at all. Onge batiso kende. Mano ema Yesu kone Johana ni osiepna we timona timni. Sama abiro e piny ka adier ni an Nyasaye to abiro kaka dhano. Koro kit dhano en ni nyaka iwe kit dhano. Johana owinjo kono osiepna waluti olute. Bas kaka owuok polo oyawore. Okoni Johana timo kare. Mano e wuoyi madwa konyo piny. Kidwa konyo dalau dhi e batiso. Ok awuondi. Kidwa konyo odi merwa dhi e batiso. Kidwa konyo ngimani kijana nyathi ma nyako dhi e batiso. Ka ok idhi onge. Iwinjo kosom buk Luka 7 osom maler. Wesne 30. Ni jomoko wato batiso to onge. Wana owinjo mayala wabiro neno picha. To kogik ni batisa ok adhi. Donge matimore ka? Donge iwinji? Un nyakado mane en? Wane wabiro maneno picha, jadolo mano. Wane wabiro ane gino. Chak ane weth piero gochiko. Kel. Owacho niya. Owacho nang'o ng'at Nyasaye? Bende awachonu ni Nang'o? ka ji duto Eh. koda ka josol osuru Awacho buk mane? abiriyo Kadi. iwachonwa wachak gi 29. To chak dhi dhi kata dhi da 30 aruwa ae ma. 30 wacho niya, Koro nang'o? Jo-Farisai Eh, kod jopuonj chik Makane. Osomo sama 29. Onge wach. Gidwaro 29. Som wadhi. owacho niya ni Nang'o? kane ji duto Ero. koda ka josol osuru Ero. owinjo weche Johana Som. ne ginyiso ni giyie gi gi Nyasaye dwaro Som. ni kare. Ah, jatich Nyasaye we gaje. Ikela ne Owacho maber. niya. Oko nang'o? Bende awachonu ni Nang'o? ka ji duto Eh. koda ka josol osuru Eh. owinjo weche Johana Eh. ne ginyiso ni giyie gi gima Nyasaye dwaro ni kare Som. ka giyie mondo Johana obatisgi. Eh. Nyasaye kod jopuonj chik to nodagi batiso Gito mar ne gidagi Johana. batiso mar Kamano Johana. ne gimono Nyasaye timo gima nodwaro timonigi. Mane. Ka Nyasaye nowinjo kiluongo to gidagi kuna chungu. Kata ka en somo, nikech ing'e ni rieko be a maka Nyasaye. Kata ka en somo nyathi ma nyako, somo na chungo. Nikech rieko an machiwo. Ndiko mana ngeche achiel. Abiriyo ni rieko a ka Nyasaye. Jehova kona achungo somono. Donge iwinjo? Achungo gimoro amora madwa timore, achungo koro ok timre. Jokama achiel kama kende. Mondo igwenyri gi richo, ni mano emotami. Jehova nochungo gimoro amora manodwa timo nokone bas. Gik moko te olor. E osiepa olore ne dhano sani. Olorore. Olorore ma kata nyari dhi e sikul. Olorore ma kata ius lo sani. Sani ok kidwa uso lo ne nyako. Ber malich onge rach. Takoni niya, dakika 5 kende nyako duogo. Mer wan tinde kang'iyo buk to wang'a chwer. Wang'i chwer ni e. Koro ati Iwinjo? Nyako duogo wang'e chwer. Ditim nang'o? To kipo gima wang'e chwer, eh? Kasinde, ragata kasinde. Ni bade ma nyako duogo ne dala. E sikul to wang'e chwer. Hey! Iwe di ber ber nono. Otek ne Jehova nokone abino gimoro amora madwa timo ne joka dhano aloro nikech gidag ang'o batiso nikech batiso en gwenyruok gi richo iwe ka richo dhi mol dhi chal koro gi Nyasaye ang'o matimi ng'at Nyasaye gimokelo e ler nono tem tem tim panjo ne batiso to chiemo ne dware to giwinjo ka nyieni nodware nyieni nodware ne be ing'eyo tho di e didek mana kata koro itho kata ingima waling'i ne giling'i mano e kaka otimore nyithi Nyasaye ka ok iyie mondo itim mano gima jotich Nyasaye ni puonjo wacha to temuru nyithi Nyasaye aneno kiluongou ka ji adhi kik adhi kik adhi ng'ane idhi an ka ok idhi to ok adhi ni jomoko ng'iyo ng'ato omera gini ok ng'iye ng'ato gini mari in ema ing'ado wach kendi to be ok chune ng'ato kata ma jalo be ok nyal chuni dak iseneno ka gichuni luongo to nyaka gitim nyaka gitim ma gikona omera an bi mano nyaka ibi luong notim Yesu notimo luong ng'a notimo luong ji oluong te joyalo luong nyaka ne gitim mano nyaka gitim luong mano mondike ngeche ngeche achiel wach 24 sama mane ondike nang'o Owacho niya, oko nang'o asebedo ka aluongou asebedo ka luongou pile Ni mondo pile ubi. mondo ubi to ok usewinja to giwinj ngang', gino osiepna bende ok usedewa. ok usedewa kata matin som Usedagi rieko duto Usedagi rieko mang'adonu. maseng'adonu, Ero. kendo ok useyie kendo ok useyie mondo anyisu gimoro mondo anyisu mutimo gimoro amora marach. mano omiyo kang'o Omiyo ka uyudo omiyo chandruok ka uyudo chandruok to an anyieru anyiera. maler Jehova koro nyiero nonyieri koneno ka koro idigni kanyo piny otari ilewo gi wuoyi ilewo gi nyako e pacho siepna ok oyot Nyasaye koro nyieri anyiera koro naluongo jogi gino dhi e batiso ne gidagi koro gin wegi Nyasaye koro ok yot jokama mano e gima obiro kani koweye kaka neno panjone panjreuru bas wan to watieko marwa mane en kendo indiko nichako ni Nyasaye rekod gimoro amora matimore ka Nyasachwa rekod maler chieng' moro to noel ka nyasomo ni e fweny fweny 20 wes 11 okona biro e kitabu tanene gik mane ondiki ondiki mano buk mar Hosea Hosea 13 12 koni gimoro amora matimore arekod kendo akano maber mane en Donge iwinjo? Nyasaye nong'iyo rekod mar ng'ato, ng'at moro ni ka e Isaya 38, ng'at miluongo ni ng'awa cha? Hezekia. Hezekia ka Isaya nokelo ne wach ni Hezekia lam mwandu itho. To Nyasaye nosie, Hezekia nosiemo ne Nyasaye rekod mare. Okoni jaduong' kapok atho, ng'i ane rekod mara. Chal nade? Nyasaye oloko wang'e oneno rekod mar Hezekia, okono omera kare kabisa, ayie, wuodhi. To koro kamano, amedi higa 15 kendo. Nomede higa 15. Hezekia oduogo oketho kende e buk mar weche mag ndalo mar 2, 32 Wesley ma Nyasaye ochako oro Isaya okone Isaya, ne kaka nyini ketho konyruok mocha miye, ne kaka oketho. Osiepa ok oyot. Wasegoni erokamano Nyasaye mangima. Isetimonwa maber wuon loch. Kelonwa chokruok nono e pap Nyasachwa mondo watony gi ngimawa. Satan odawa. Konwa ni hapana, sapo nitie, aa pod itin, pod gima chandi gi mago onge. Pod waneno ber moko e pinyni. Iloso chokruok ka mondo itony gi jogeni. Noteme higa 120, ng'ama ne chike ite onge. Aneno kogol Lut ka weche kethore e dala mar Sodom, ogolo mar adhi yalo ni injili. Ng'ama nodewo Lut wuod Haran onge. Piny norumo kamano. Omiyo jawar, wan wabiro ka nikech gik moko onwore. Wabiro ka mondo wanyis jogi, iwuo kodwa mondo ae to wechego, iwach gi jogi kokalo kuomwa. Nyasaye mondo jogi otang'. Aneno ka jogi ok gomb mondo otang', mano to koro wach ng'ato. Wato wasewuoyo jaduong'. Ang'eyo ni gik moko te isendiko. Teko ni obed kodwa. Miya miya jotichni teko mar wuoyo ka fwenynegi gik ma degiwachi. Kata an machung' kani, Nyasaye an dhano ring'o gi remo. Gima ang'eyo onge ahinya e wachni ka. Timane kono mondo jogi oyud konyruok kanyalore. Teko ni obed kodwa ka roho mari tiyo kodwa. Sayowa e nying Kristo ma jawar. Amen. Erokamano. Yo watieko gi joma mine kendo ok orumo lach to lach kabisa korka joma mine to nikech sa chunowa ni wang'ado wang'ado wang'ado. E mane kaka ne en. Wayudo ni mine ma nyithindgi odogo nindo kuomgi ketho mier. Ok inyal choko nyithindo te kae to ima jaduong' tidong' gi nyithindo in ema ichiko pacho, in ema nyithindo winji, nikech mine moko chalo kamano. En ma nyithindo te winje, nyithindo dogo nindo kuome te. Bed ni nyathi ma dichuo bed ni manade kuome, en ema iwinje. Jaduong' owe piny kacha. Nanyiso ni mano ni kare ndiyo nikech mago nyithindi, lakini pacho te ketho. Nikech ng'ama nigi gweth minene ma nyithindo ni, ma e ng'ama nigi gweth ei dalani. En ema tekone ni e pacho ka. Koro kisemaye nyithindo te, bas en bende ogologi piny, dhi kodgi, lakini kuma ditergie ting'e ni onge. Mano. Nyithindo moko osieko ka kawuono ok rach kabisa. Kaw meru mondo iidhgo ndege, ikalgo ka, iter loka ok makosa. Ber malich. Mano eka miyo neno ber mar nyuol. Lakini ok inyal kawo meru dweche 6 wuon gi to dong' dala. Mano makosa. Chokruok haleluya. Koso ok iwinji? Ok inyal kawo meru ni iidho go ndege idhigo ku to wuon gi to dong' dala ka. Ka in goweso, kawgi gi te. Nikech dhako ok pog gi chuore. Mano e gima ondiki. Kaw meru mondo iidhgo, meru dhi neno kuma itiye, loka Amerka, ber malich osiepa. Ok adagi, ber malich. Mak mana, kaw meru dweche 6 higa achiel, jaduong' to odong' dala ka, tedore to kia timore nade, to nindo kende, kwero. Akweri. Lony to ilony. Kech isomo. Mano ber malich. Kaw miyo mondo odhi obaye oko ne pinje ma oko, ber malich. Koro chong meru ok dithiedh kata ka kan ka chong meru ithiedho mana loka. Chong meru ma nyo nyarago e piny. Eru meru nyo nyarago piny. Odhis. Nyocha ketna mako nyarana nyara dhi dhoth nyara oduera wa piny othidha. Odhis biro omo min dhigo loka. Ber ni ok rach. Mondo odhi othiedh ne meru chonge. Chonge nyocha ogo piny ka nyara ywaye. Ber malich. Mondo eka ng'e ni mano min odhis. Ema cha nyara ogo chonge piny. Chouyo otero chonge loka. Udi nyakado. Miyo tero chong loka. Ber ok adagi jayalo. Ok adagi. Mak mana. Dweche 6 7 to jaduong' to dong' ka. Ng'ow. Mano adier. Ng'e ni koro iwacho ni ng'ani be ong'e gima owacho. Ni ba ang'e gima awacho. Ting'e awacho mana gima ondiki. Ok awach mara. Ka mara wuon to akia gima awacho. To ka mar Nyasaye to awacho ni gima ondiki. Mano ok ber nyathi Nyasaye, mano rach. Kaw meru dhigo loka. To kineno ka ndalo dhi bedo mang'eny, choke gi chworeno te gidhi loka kuro. Bed goweso mar chokogi te. Gidhi. To ok ipog gi ni moro iwe tenge ka moro ni ku. Koro jaduong' ka tedore kia to makosa maduong'. Kik itim. Muma odagi, ok oyie. We pogo ng'ato gi chuore, we pogo ng'ato gi chiege. Kwero, akweri gi dholuo, ok ipog ng'ato gi chiege. Ne udhigo loka, udhigo koro chiegi. Koso? We utugo. Wadonje gik moko ni lony, ni mago lony mag piny. Gin lony ndiyo, samoro gichomona kodwa i bungu. Gin lony moko mok dhi konyowa. Gin lony moko madhi kelo na hasara, kendo osekelo hasara adieri kuonde mang'eny. Ma gima wacho ni ing'eyo aseneno gi wang'a. Gadieri. Dweche 8 jaduong' ni kende ka. Wadonjo wadonjo lemo ne jaduong'. Lemna uru. Dhako wuode nokawo ka. Nodhi go loka. Koro tiago tiago ng'ama timo Simba be onge. Jaduong' piny otaro. To ng'ama nopuonjo nyithindo ma koro onego bedi mondo ochiem ka nyithindo pidhe. Iwe ni yot. Aye mano. Mano nyo watieko. Ne. Gimoro ni ka jothurwa e keny ka. Ni gimoro ni ka iluongo ni raha. Raha. Osekelo sida e udi. Osekelo chandruok mang'eny. Kisekendo, bol raha piny. Kisekendo. Kosekendi, bol raha piny. Jothurwa, raha to gi kend ok bi dhi. Kija raha to kendo bende gigo gwenyore gigo ok winjri. Ng'at dhako ma jaraha ok nyal dak ka chuore. Dichuo ma jaraha ok nyal dak gi nyar ng'ato. Ok timre. Osetem to tamore jodalawa. Osetem to tamore. Paulo wacho niya, 13 11 Jo-Korintho mokwongo kel wes wadhi. Soma, ondike nang'o? 13 11 Wacho nang'o nyathi Nyasaye? Mokwongo wacho niya. Oko nang'o nyathi Nyasaye? Kane an nyathi, Kane an nyathi, ne awuoyo kaka nyathi. To ne awuoyo ka nyathi. Kendo riekona ne mar To riekona be mar nyathi. To bende ne aparo kaka to bende nyathi. aparo kaka nyathi. To koro timbe ma To koro Eh. kaka asedoko ng'ama To koro duong'. tinde aduong' an gi chiega. Aseweyo timbe mag nyithindo. Mano osiepa ne dak ok dwar gimiluongo ni mpango wa kando. Mpango wa kando ema dwa wacho nini. Gimiluongo ni mpango wa kando ogwenyore gi dak ok odwar. Iwinjo nyarwa ka neno ni pod ok inyal dhi ka dichuo. Bed dalau, bed e mpango wa kando timgi. Tim kaka ne sab yudhe kabisa. In nyako, sama sama yudhe kabisa. Ok inyal sabo youth to in gi chuori. Ok nyalre. Chokruok haleluya. Ka in nyako sab yudhe. Yudhe ni ka. Sab ni maonge ng'ama tami. Apiko ni oteri ma duogi ma otimo nang'o otim kamano. To giwinjo. Mane en tidhako osiepna onge. O, ne winji. Jo-Korintho mokwongo 7 wetni 34. Loko machon weri gi manyien. Soma. Kaswes. Owacho nang'o jatich Nyasaye som? Ei, 37 34 wacho niya. wacho nang'o jatich Nyasaye loko machon? Loko machon. Wacho nang'o? Owacho niya. Nang'o cha? Omiyo paro ne opogore Mano, ariyo. mano e Jo-Korintho mokwongo 7. 7 34. Eh. Wacho kamano. Owacho- E loko machon. Eh. Wacho kamano. Omiyo paro ne opogore ariyo. Mano e kaka en. Yeko, nyako ma okendi Eh. paro mana wach ruoth. Eh. Mm. To Odwaro ni mondo obed ng'at To ruoth. be isomo loko machon? Donge aneni? Be isomo loko machon? In gi machon kono. 7 34 wacho niya. Wacho nang'o jatich Nyasaye? Nitie parruok e Ah ah, som gima ondiki. nitie pogruok e kind dhako gi nyako. We. Nitie pogruok e kind nyako to gi dhako ma chi ng'ato. Nitie pogruok maduong'. Nang'o? Nyocha asesomo ni wawa aluwo ni kendo. 7 no wek 39. Dhi wek 39 kama intie no. 39 wacho niya. 39 wacho nang'o? Chik otweyo dhako ndalo duto ma chuore ngima. Mano e kaka ondiki. Nitie pogruok e kind nyako to gi dhako. Dhako osiepna ma chi ng'ato chik otweyo. To nyako bas en e pap. En mipira ma ji gweyo te. To dhako to ok kamano. Nang'o? Joruma 7. Wes 2. Som wes. Kastiyo. Som kata loko manyien To kuom. niya. Oko nang'o? Wakauru dhako Wakauru dhako man gi chuore man gi chuore kaka ranyisi. kaka ranyisi. Chik kend otweye Chik kend otweye kuom chuore kapod Mano chuore e kaka ngima. ondiki jowadwa. Mano omiyo kijara dog dalau. Ai. Chaka chaka wuoth nyathi Nyasaye. Kisechako wuoth adieri mitero tiendi kama. Midonjo ka ng'ato ni ma chuora. To pod idhi gi nyime gi raha. Dog dalau. Ibiro kelo asara maduong' kabisa. Ok awuondi. Dog dalau idhi chop kuonde mane odong' go te. Eka chieng' moro idwar kama idhi timo. Dhi chop kuonde go te. Ok ni Desemba kama idhi dalau osiepni gala gala makene ni kundo ma ok ichal chi ng'ato. Ae gino. Chik odagi. Pogruok nitie kind dhako to gi nyako. Dhako chik otweyo. Ok inyal bedo jaraha to in chi chuore. Ne. Wanyisi mpango wa kando kaka ne chalo. Kwan 5, 19 kelani. Som. Ine mpango wa kando mane mon nigo. Ine gima noket ne mon. Mon ma jo mpango wa kando. Som buk. Kasi. Kasi sarach. 19 wacho niya. Nowacho nang'o? 19 wacho niya. 19 kono nang'o? Bang' mano, Bang' mano, nomi dhakono kuong're nomi dhakono kuong're. kowachone niya, Iwacho ne nang'o? ka ng'ato ok oseterore kodi Ka ng'ato ok oseterore kodi nyarwa nojuke to dhoge tek. kendo ok iseketho Eh, kidwanyori som. to in chi chwori To in chi chwori. to pi mar muma To pi omera ne ne gimoro ne itimo. Ne kojuke to koro othal. Ah, ng'ama ng'ama nena. Ok adwar ni mondo ketho nying. Othal ne. Ojuke to koro ka dhoge tek ka dho riadho. Omera ka nojuke, omera ne chik manoketi. Ne dhako mojuki to dhoge tek. Omera omane gino gi e tiende ng'at Nyasaye. bang' mano Bang' mano, nomi dhakono kuong're nimiyo kuong'ruok moro bende kowachone niya kiwachone nang'o? ka ng'ato ok oseterore kodi Som buk ng'at Nyasaye. kendo ok iseketho kidwanyori Maler. to in chi chwori To in chi chwori. to pi mar muma To pi- mafwenyo Pi adierani mar muma mafwenyo adierani. kik hinyi Som wes. to ka en adier ni To iseketho ka en adieri, kidwanyori kidwanyori, mi ng'ato oterore kodi eh, eh, to in chi chwori to in chi chwori, to Ruoth Nyasaye mondo omi iyi to okirre Ruoth Nyasaye mondo mi iyi okirre, kata omi ibuog nyathi kata mi ibuog nyathi. ka kindeni mar nyuol pok ochopo. Rawinje kaka nokete. Ojuki to in chi chwori. Kendo adek malong'o ni in chi chwori to korka oyudi kimenori. Omera ni winj pi mane iketo. Koni nyarwa ok adieri ni ah mano ng'ama kinya. Mano mano ng'ama onena. Ojuka kanyo. Ok adwa ketho nying. Ok idwa ketho nying ni bi anewa. Pi emoket ka. Koni nyarwa modh ane pigni. Ka ok en adieri. Kaka imodho no. Hey! Kiawa. Mane chik mane oketi mpango wa kando nyithi Nyasaye. Mane chik mane oketi mpango wa ne chwo to kaka noket negi. 22 22. Rapar ma chik kel wes. Som haraka. Som wadhi kode. Ya. Owacho nang'o? Ka onwang' ng'ato katerore gi chi wadgi, Som wes ng'at to Nyasaye. nyaka negi giduto. Mane gima noketi. Konwang'i ni diyo chi ng'ato piny. Kidi. Mane en. Koso ok iwinji? Ka nonwang'i, osiepna nonwang'i gi chi ng'ato ma ok mari, kidi modhi wang' achiel. Mi rum gi kanyo. Dok iwinjo? Mano en ng'at Nyasaye. Kawuono to kidi owilore, kawuono to kidi. Kawuono, pala odhi wang' achiel gi beti. Nawinjo gimoro kawuono. Awinjo gimoro kiwacho kawuono, nyathi Nyasaye, awinjo e redio. To awinjo kiwacho niya, nyien moro gajore gi chi ng'ato ka, wadgi to dhi tich oko dhi menyo. To kar ogajore gi chi ng'ato ka. To koro kaka ogajore gi chi ng'ato ni, to notimre magalagala jodala ondiki e buk mar Luka, Luka 8. Ni gik moko matimore gi onge manopandre kata achiel. Jodalawa, mama ni kare gajore dala ka. To mogajore dala kani, osiepa chuore obiro, ok onyise ni biro. To notimre marach gi dho Lukano. Mama owuok odhi bathe kanyo, simo oweka. Nyieni donjo yudo nyathi. To nang'o ne antie to mama ire, mama kok owuok ka en ka. Owuok ka en ka nie. Oh, nie. To odhi gi sime. To kapok nyien openjo ni odhi gi sime. To simo obukore kama entie cha ni nding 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 nding. Kare message odonjo. To ka message donjo biro gae. Message modonjo ni i. To message modonjo to dichuo dhi ochwachwa lwete kanyo. Ka dichuo osetweyo lwete to okawo to obuko rony. Rony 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 rony. Ito nade? Be ing'e ni sawa cha rach. Sawa cha rach. An aseikora maseluokora. Awuok. In pod itimo ang'o? To dichuo koni ae. To ma te mane ni? To ae to dichuo be, oma chuo gi be joma galagala mon, chuo gi be utugo kodgi. Chuo gi be riek arieka. Mokwongo gi achiel ma gin gono, be tiyo ni. Dichuo chako runyo mare, oduoke. Okoni, an an tayari. An aseikora. In ema ariti. To jacho chako orone. Ni to wadhi kanye? To ochako dok ni karwa mapile. Dichuo koni ndiyo, ndiyo, ndiyo. Sawa. To mera dichuo luongo wuoyi wadgi moro. To kono omera idwa tera kamoro ka. Bas, nyien owuok gi wuoyi wadgi. Koro messages miorruok ioro. An asedhi Matundo. An e ot namba 7. Nyien idhi adhiya. En e dhako. Duonde bende koro duogo kamano. Omera, we utugo. Ah, to nyieni. Message mana ka ling ling in kanye? An asedonjo e ot, an e ot ka, donjo donjo ot namba abiriyo. Donj ibiro yuda. To yiene donjo. Kasedonjo, yudo rwath, rwath osedong' gi sut mane onyuolego. Uone ber ber nono. Rwath odong' gi sut mane onyuolego. Koro kaka odong' godo, nyieni kaka odonjo ni i, omera mit ogo wang'e, ogo wang'e kuom chuor dhako. Hey! Nombemore mane mbem. Wuoyi wadgi okono mara chunga chunga malo. Mae an ane dhako midwaro. An ira e. An e chieng' chiega midwaro ira e. Koro tie koda. To ka ok itiyo koda to atiyo kodi sani. Atiyo atiya kodi sani. Nyien oseloro dhoot. Nyien machon ochung' e dhoot. Ok atiyo kodi. Mara sa yuruoro. Isanga. Isaya nade. Osiepa. Winji. Sama mar rapar mar chik kas wes. Owacho nang'o? Eh. Orumo. Rapar mar chik cha orumo. 22 oseruchore. 23 22 wacho. Oh, 23 koro. Koro 23 22. 22 wacho ka unwang' ng'ato ka terore gi chi wadgi. Ka unwang' ng'ato to ka terore- nyaka negi giduto. Winjie gini. Mano e kaka unupwodh jo-Israel Mano e kuom kaka richo ma ondiki kamano. konwang'i. Mpango wa kando omera Nyasaye odagi. Chwo wetena kapod iwinjo kija ija mpango wa kando, osiepna weri gi nyombo. Bed abeda. Bed abeda kata ibedo chuor mon. Iwe bedo chuor dhako. Ibed chuor mon. Maonge ng'ama thagi igolo. Ok iwinjo? Mano e kaka ondiki. To ok inyal bedo chi chuo. Ok inyal bedo chuor mon tichuor chiege. Ichi chuo tichi chie ichi chuori. Onge. Mpango wa kando Nyasaye odagi. Ok odwar. Aye mpango wa kando. Ibiro kelo hasara in dichuo. Ok awuondi. Omiyo ahe Nyasaye odagi mpango wa kando. Ruo station onge. Ka in dhako mosenyuom, osiepna chik otweyi kuom chuori, chuori no kende. To ka nyisi joma ne nie mpango wa kando, oa anyisi mondo ne. Ariyo, wes adek. Kasa. Kasa gi wes piyo jatich Nyasaye. Waneno ka To niya. jatendwa obiro ka wago. Isaka ok owuo kodwa. So, To Nyasaye Nyasaye nofwenyore Abimelek e lek gotieno. To Nyasaye nofwenyore ni Abimelek gotieno Ehe. e lek gotieno So, mowachone niya, okon Abimelek niya, ibiro tho inilegi. nikech dhako misekawo Dhako mineno ma inge mpango wa kando. kawono en chi ng'ato. Maler. Okone ni ititho. Onge ng'uono ka. In itho. Ikawo chi ng'ato ibiro pondo go kae. Ni emi tu to ni en kata odong' kende. Mano. No. Mano ng'ama nojuki mpango wa kando Nyasaye ema ojuke. No. Mano e gima ondiki. Osiepna gino rach. Donge iwinjo? Samuel mar ariyo 14. Nyasaye. Nowacho niya, Okono nang'o? eka Daudi nooro joote mondo oome, to ka nobiro noterore kode, Ehe. Mano Bathsheba, Dhakono ma chi Uria. nomako ich. Mi nooro wach Ero. konyise ni en Oko- gi ich. Daudi nooro ni Joab wach Daudi, niya, orna Uria ja-Hiti, Ero. mi Joab nooro Uria ir Daudi. Ma a Daudi, mpango wa gi chi ng'ato, chi Uria. Gadieri. Ooda, ooda nikech ruoth, ooda ni dhuma dhako cha, ok oromo gi. Adier ma okaw chi wadgi. We otim kamano, mit Nyasaye neno 12 7 kama intie no. Som, uliwinj. Som wes. Wacho niya, Eka Nathan nowacho ni Daudi niya, Nathan nogolo agola ng'ato sano bang' ka Nyasaye oseneno ka nyien timo mpango wa kando gi chi wadgi. Ora ora jaote kwe Nathan dhi ne. Dhi ne In ne ng'atno. Dhi ne Daudi ma ruoth. Dhi ne kaka timore gi chi ng'ato. Soma ne buk. Eka Nathan nowacho ni Daudi Nathan niya, nokone Daudi niya, in e ng'atono. In e ng'ano, omana gina chako gi e kore, in ang' ichak gi e tiende, chak e 21. Som wes. Ruoth Nyasaye ma Nyasach Israel owacho kama, Owacho nang'o? Ne ayieri mondo ibed ruodh Ne ayieri mondo Israel, ibed ruodh Israel. kendo naresi e lwet Saulo. To naresi e lwet Saulo. Ne amiyo monde bende Mondo obed magi. mondo obed magi, Som wes. kendo namiyi dhood Israel gi dhood Juda, Kamano. kata ka da ni mano pod tin, to da amedi gik moko moloyo mago. Soma soma osiepna. Mar ang'o nichayo wach Ruoth To mar ang'o Nyasaye, nichayo wach Ruoth Nyasaye? mitimo gima ok long'ono? Mitimo gima ok long'one. Long'one. Isenego Uria ja-Hiti Inego Uria ja-Hiti. kuom golo chik mondo otho e lwet jo-Amon, Somewhere. kendo isekawo chiege mobedo chiegi. Ikawo chiege mobedo mari. Emomiyo koro lweny ok norum e dhoodi Maler. nikech isechaya Mano. kendo isekawo chi Uria ja-Hiti obedo chiegi. Owe buk. Okono osiepna in gi parte manyien nego. To dhi diyo chi ng'ato achiel. Okoni in ilewo. Mano mpango wa kando. Iwe ni ber ber nono. Ne, ojuk ng'ato be gi mpango wa kando. Kelo som wadhi mondo iwinji. Wes wa kando. Okono nang'o? Go wadhi Sarach chakruok ok manyi. Kane kamano kane Abraham ochopo Misri, Kane Abraham ochopo Jo-Misri chake wes apar noneno- gang'wen, chake wes 14. Kamano. Chake. Abraham ochopo Misri, Jo-Misri Jo-Misri noneno ni chiege nigi chia miwuoro. som Jodong Farao ruodh Misri Ero. noneno Sarai Ehe. mi ne giwuoro berne ni Farao. Somewhere. Eka ne gitere e od ruoth. Ero. Farao norito Abraham maber nikech Sarai. Gi diek, Som gi dhok, Maler. gi kenje, Som gi wasumbini kod ngamia. Kamano. Ruoth Nyasaye nosando Farao Ruoth Nyasaye joode gi joode gi tuoche madongo Ehe. nikech nosekawo Sarai chi Abraham. Kiwinji. Nwagi mpango wa kando. Nyasaye okoni in adwa diyi e kona to mon to in go. To chi wadu mikawo idiyo ka. Adwa diyi kaka idiyo chi ng'ane kaka adwa diyi. Nodi to ok en kende. Te. Dhano fwalore pacho. Iwadi ber ber nono. Outu. Mano mpango wa kando. Omera Jehova odage. Ae uru. Mondo we utime. Ibiro miyo ji negre. Mirima mamako chuor dhako e ngeche auchiel, wetne 36 som wes mondo iwinji. Mirima mamako chuor dhako. Kasi. Ngeche 6 36 somane. Oke 35. Awacho ngeche 6 34 som. Mirima mamako chuor dhako Mirima mamako chuor dhako. en mirimb nyiego. Mano mirimb nyiego. Omiyo Ochulo kuor. omiyo ka ochulo kuor Ero. to oonge gi miwafu Kata ngang'. matin dok iwinjo. Mano en. Omiyo mama, kaw ng'ato ikele e odi ka chuori owuok odhi kata tich gotieno. Kaw itere e odi. Amit chuori, biro fwenyo. Ochulo kuor, oonge gi miwafu kata matin. Mon wetena we kaw dichuo ni tere e ot, kwero maduong'. We kaw. Kata ikethori namna gani, durome ei oduma ka. Utiek dwachu. To ok ikaw ng'ato. Osiepna ibiro nego dichuogni. Mano. Ibiro nego ng'ani. Kwero chiko ne ang'wen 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 som. Jo-Hibrania 13 wes 4 som. Loko machon weri gi manyien. Chaki. Jo-Hibrania 13 wes 4 kata iome wes 3 kiridori. Som wes. Loko machon weri gi manyien. Som ane. 13 4 wacho niya. Wacho niya. Kendo mondo ji duto omi duong'. Kendo ok kendo yaye. Kend mondo ji Chak duto ane maber omi wa. duong'. Chak maber ane. Kend mondo ji duto omi duong'. Kend mondo ji duto omi duong'. Kendo kitanda kik dwany. To mikawo ng'ato idwanyo go tanda ng'ato ni. In. Mimoro wang'i gi ng'ato ka ng'at mobe mararacha ma kata chuori ohero. Ni ng'ato kia loso ni wiyi, kia timo ni ang'o, apenj ng'at ma iye chodho. Apenj. Iketo ng'ato biro nyuolo e ot ka ng'at mo magalagala mabe jakuo moro idwaro agoya kabisa in. Chokruok haleluya. Koso ok iwinji duonewa. Iwe ni jarwa ni owinjo. Kend mondo ji duto omi duong'. Kendo kitanda kik dwany. Maler, in idwanyo mar ng'ato. Dok iwinjo. Mano e gima ondiki. Dok iwinjo. Nyathi Nyasaye, kata ka Nyasaye omiyowa peng, peng ni en mana gir dwero. En ana gir dwero ber malich jowadwa. Nyasaye otimo hono. Omiyo nyithindwa mane ok nyal yudo kama kete wigi, oyudo kama kaka onyalo yude sabun. Ber malich. Mano Nyasaye otimo hono. To ok okele ni mondo olalgo gi mond ji. Kanisa haleluya. Mano e gima ondiki. Jama peng ni ma koro komako emergency. Kwa majaka bi ma ba. Apenji. Ah! Nyasaye omiyowago nyathi Nyasaye mondo wayutgo to ok obiro mondo walalgo gima odiji ng'at Nyasaye. Donge iwinjo? Mano e gima ondiki. Donge ineno? In ikete malal gi mond ji. Ting'o mond ji lalgo. Apenj chiegi to chiemo sadi. Ket teko ni to Nyasaye omiyi mondo imeny go mondo nyithindi ochiem, nyithindo orwakre, chiegi ni ochiem, ikony dala, imi meru chiemo ka nitie. To idhi loke, apenji, apenji. Donge iwinjo? Mpango wa kando. To dhako to iwe ka kech nego. Hey! To utimo marach kitimo ga weche gera. To donge utimo maler. Chikise koneno gombo ketie, to donge utimo marach. To dhako to iweyo gi nyithindo dong' e ot kech nego. Chi ng'ato to ing'iewo ne chi ng'ato ing'iewo ne choma. Apenji, chiegi to chamo ang'o? Sama chiegi to chamo choma ni. Ma chi ng'ato to chamo choma kuomi ni. Tapi squat. Ah, ah, niki squat sita. Chokruok haleluya. Ne winji, Nyasaye omiyowa gini mondo wamenygo. Osiepa ok omiwago mondo wachendgo. Mondo wathaggo ji e mon. Ma ng'ato riembo chi ng'ato nyaka rotwa. E kuma odhi onege. Ne gimetho. Ah! Hera ne okete maber ni ji to onego herre, to jopesa to kethonwa lab. Iketho lab ma chi ng'ato gi ng'ato. Mpango wa kando Nyasaye odagi, please, kutoka leo, mpango wa kando weka kando. Put it aside please. Akia kisungu. Kuno biro somo ngere ni sikul. Na Nyasaye amor kodi e kisungu. Mora kisungu ok awinji, ijalokra sama iwacho. Malich. Koro nyathi Nyasaye kete tenge, ket gima iluongo ni mpango wa kando tenge. Kisenyombo nyako winji, kapod iwinjo ka ok dichwo achielni, iwinjo ka ikalo, osiepna we ng'ano, kono osiep be ng'ano ndiki niya, Saburi, Saburi 45 wes 10, tang'ane. Somo Alema haya. Jaduong' odonjonwa papa wachnwa weche mokelonwa. Somane kasi. To niya, Okon ang'o? chik iti nyara Chik iti nyara. mondo iwinj weche ma Mondo iwinj weche miwacho ni kawuono kendo gi. ipargi. Mondo ipargi. Wiyi mondo owil gi jou kaachiel gi Wiyi owil gi wedeni. jodalau kaachiel gosiepeni mane in go e kor gweng'. Winj gini. Koso? Chia mari Ah, makane. Wiyi owil. Wiyi mondo owil gi jok mane in go e kor gweng' te mane osiepeni. Ni chi ng'ato. Mano wiyi owil go. Dichuo be kamano. Mano e kaka ondiki. Ok oni chik iti nyara. Mano e kaka ondiki nyathi Nyasaye. Ne gope miwacho ni dok chulogi. Ok ibi chulo. Mano wiyi owil gi jodalau. Tinde chi ng'ato osiepna mano e kaka ondik e muma. Ok iwinj nade. Ineno wuoni nang'o? Wiyi owil. Mago ket kando ibiro kel idhi ketho dak osiepa gini mokelo chapni e dak malich ma kiyudo ji chapni malich to dichuo no we chiege kadiri dhako nigi kech malich to nyiri to be yudo ma pesa to mondo miye dhako pesa ka mondo dhako ne pesa ne jothurwa kuma pesa nyini dhiye gi kia macha buk mane Joel adek adek tang'ane Samuel okon ang'o Samuel wesno wa Samuel lemo Be nitie To niya, owacho nang'o ne gigoyo ombulu mondo gipog gipog-go joga. Ne gigo ombulu mondo gipog-go joga. Kendo ne giuso yawuowi gi nyiri obed wasumbini. Samuel ng'at Nyasaye. Mondo pesa ma giyudo gichodgo. Mondo pesa ma giyudo kendo gimadhgo gichodgo. kong'o. Kendo gimadhgo kong'o weche ariyo e gima pesa ni timo. Iti lal. Ilal malit. Nyathi Nyasaye nwane kanyo. Owacho niya, Owacho nang'o? Ne gigoyo ombulu mondo gipog Ne gigo ombulu mondo gipog-go Kendo joga. ne giuso yawuowi gi nyiri obed wasumbini. Som. Mondo pesa ma giyudo gichodgo. Ehe. Kendo gimadhgo kong'o. Kade kama wi wuodwa ogikie. We nyar ng'ato dog dalagi. Ok ibi weso. Ok awuondi. Ka weche ariyogo omaki, namba achiel, pesa moro amora miyudo kuom mon, pesa moro amora miyudo kong'o, nikech dhako gi kong'o dhi kanyakla. To gi thum gi ring'o. Gik moko biro ga winje gino. Kong'o gi mon, jang'wen, omera jogo winjore marach. Omera jogo kosenwasi moketi diere ka, ma thum oketi ka, nikech kamoro amora ma kong'o nitie, mon ni kanyo. Kama mon nitie, math ni kanyo. Osiepna madhore to mielore. Donge iwinjo? Madhore to mielore. Mano e gima timore. Jatich Nyasaye ae. Kanyo ema yawuoti dhi e basani. Idhi yudo ka gi ko ne yawu moro ka moro gi moro e lwete. Moro ka moro. Awete Jakobo ya jagedo mang'ongo. Waiya titanengo ngosipo chiemo meso. Waiya titanengo ngosipo bwana masira. Waiya titanengo ngosipo dieta songa. Waiya. Ah. Mane amolo kone rachonyo ngima watera wete se Marabolo irote. Wiya yo imbo ene pap. Amano wasmo. Pesa mane gidwang'o namba achiel chud, a namba ariyo ang'o? Kong'o. Madh kong'o. Kong'o bende oromi. Echa kong'o chiemo. Sabuni 52, tang'ana 2 kata 3. Omana 2 ka kong'o cha be chiemo. Chom ga 3 idhi 4. Awacho buk mane? Isaya. Som. Isaya 52. Som ane ng'at Nyasaye mondo iwinj ane. Som buk wakasi. Kal. 2 wes 3. Wes 3 kora. Ruoth Nyasaye wacho ni jo-Israel niya, Nang'o? Ne ang'iewu Om kata maonge gi malowa, om kata gi malowa. In dala Jerusalem machalo misumba moriere piny e lowo. Ero. A malo. A malo. Itengri. Mondo buru oa kuomi. Soma soma wadhi. Adier. In dala Sayun machalo nyako ma misumba. Gony tonde motwego ng'uti. Gony tonde motwego ng'uti. Ruoth Owacho nang'o? Jo-Israel niya, Ero. Ne ang'iewu maonge gima ochul kuomu. Som wes. Omiyo koro ibiro warou maonge chudo moro. Kamano, som. Ruoth Nyasaye wacho kama. Mokwongo, joga ne odhi Misri mondo odagie, to achien jo-Suria nosandogi malit kayiem nono. Ineno ka kong'o sandi, ka koro kong'o ng'ama riek, biro ga ng'ama riek be marach, osiepna. Nya kwero jopuonj kaneno madho kong'o. Ng'ama riek ka kong'o sando ma, kaka ochungo dhi dala notamo, noketo ting'o wiye. I'm not a joke. By the way, I'm a teacher by Like to the cat, te, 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 te. Hey, by the way, I'm a teacher by profession. Ne kaka isando gi jowa duto wuok dhi dalagi. Ite ninde kinde kanyo. Ne kaka gini sandi. Oninde mtaro ka gi chuodho. Giring'o mane wuoyo ng'iewo gi kalatas. Odiyo ka lit kama nang'o. Lokre uru nyithi Nyasaye. Mpango wa kando Nyasaye odagi. Mama kiwinjo ka pod mpango wa kando mori, awachoni kina ni ni dhi dalau. We ng'ani dhi dalau. Dhi tim mpango wa kando karomi duogi. Donge iwinjo? Mano e kaka ondiki. Aye, kiwinjo ka mpango wa kando pod romi, thumbe ma pod mon gi yawuoyi goyo, pod mori, dhi dalau. Kapod idwaro miel. Dhi miel dalau mama. Sam, ne, miel dalau kabisa, miel amiela. Thumbe te migoyo, miel. Miel gi nikech koka miel to tinde obiro matek, samoro to pod tinde gi winyi. Nikech miel tinde obiro matek, miel tinde obiro mimiel gi taa. Miel itero, itero, ite gi gawi. Ke chogi ni ko. Diwesi. Apenji. Wacha wacha baby eh, kona kona baby eh, eh chawali chawali chawasa ausa asawa asawa pam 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 ara dinyal mano. Nyasaye ogwedho adier Ruoth Yesu. Kiny nachop modong', chunguru malo mondo walem. Biro ayo bi ka jadolo. Bi ane ka wuoda. Bi osiepna mondo ilam kodwa Nyasaye. Mondo imiwa weche ma Nyasaye omiyi jadolo. Karibu karibu. Erokamano Baba. Walem. Wagoni ni erokamano Nyasachwa kuom thuolo miyudonwa e ng'wono mondo mi wapuonjre weche motenore kod ngimawa kapok wadak e pinyni. Wuonwa, iluongowa kod duondi iwuon, kendo gombo mari kaka ng'at manochako dak e puodho mar Eden. Igombo mondo mwadagie ngima ma in iwuon moro wang'i. Kata obedo Nyasachwa ni Satan to oseketo meke maket madwa chalo ka gima meki, to in iwuon to pod idwaro dala madhi dala, ot madhi dala. Nikech jogo Nyasachwa mowinjo duondi kendo wuotho e adiera ginipogre kod pinyni. Iyie kuom weche mabeyo Nyasachwa mwaseyudo e pawni okonye od nyathini moro ka. Mondo mi kwaka to wabed kod neno mopogore kod pinyni, to bed neno ma king'iyo miechwa to bed mier mamiyo nyingi duong'. Nyathini bende mofulo weche gi Nyasachwa, en bende kik iweye nono nikech en bende dhano. Mondo mi kama piny duto rumo, to wagomb dhi pacho kendo wayudre kaka jogi. nikech waseyieri kaka Nyasach geno e ngimawa e nying Kristo ma Jawar. Ah, weche modong' kiny mana chopi jothurwa. Nyasachwa mondo ogwedhu duto e nying Ruoth Yesu. Erokamano. Erokamano. Wabeduru abeda, wabedi kik ng'ato chungi. E yo makende ahinya wachaka moso ni Bwana sifiwe. Haleluya. Wadhi mbele gi programs magwa kendo tok kaserwako ji e chokruok kod jatendwa to abiro luongo Heirs of God's Kingdom mondo okel an item. Nyasaye oyie mondo mi kawuono wabed blessed as a district Moyugis South kaachiel kod jo Oyugis Town ka wadhi mbele kod chenro mar Injili mondo wabed kod pastors magwa mathoth e chokruogni mana kaka ja recognize pile. Aseneno Pastor Joshua Okombo. Pastor Joshua, warwaki e nying Yesu. Erokamano ahinya fwafwaya. Erokamano ahinya. Bende Nyasaye oyie mondo mi ndalo duto Pastor Nick Nyakado, machiel kuom jotendwa e Kenya Lake Conference, obed kodwa e chokruok nyaka ne wachaki, osebedo kaka marwa. Ja pastor motelo e migawo mar stewardship, jaduong' Nyakado, chak ichung gi fwafwa nyathiwa. Amen. Kawuono e yo makende ahinya, Nyasaye oyie mondo mi wabed kod jatelo mar kanisa mar Seventh Day Adventist Church e Kenya Lake Conference. Language mwaluongo godo mayot winjo en ni en e ker mar din kata the president of the conference. Ok en ng'ato to en molemo kodwa, Pastor Benson Okech Ogayo. En executive director marwa mar Kenya Lake Conference. Koro en mong'iyo tich koa malo Miriu nyaka nam mochweyo koni te districts mokalo 80 gi wiye. Nyasaye oyie mondo obedi. Pastor, we are very grateful kaka district kendo kuom biro warwaki ahinya kendo agombo mondo mi agweli ibi malo koni mondo iwuo kod jo-Kristo ka iidho wi dais. Jakwath Frederick Okumu tana jadolo ubi mbele ka mondo mi jadolo nyal wuoyo kodwa. Seche ma pastor biro mbele tadwa mondo awach ni jadolo wantiere kod wendwa, wan gi Pastor John Tei ma en our guest speaker moa Kenya Coast Field. Pastor John Tei en a chaplain mar Kunguni Secondary School. Kaeto wan kod jayalo Michael Akech ma otieko puonjo migawo mar Family Life. Kaeto Nyasaye oyie mondo wabed kod jayalo Denish Karume ma bende otelo e migawo mar Bible Study. Maybe I may invite all our guests just to wave to the congregation, just to wave. Thank you, feel most welcome. I've just stated that we have our president of the conference, and that is none other than Pastor Benson Ogayo. I would want to invite him so that he address us, just but a greeting from him and maybe a statement from him. Pastors come with the family, and I want to tell you that the Cephades who is leading the entire conference, the team of Cephadeses is here with us. My Hi. Hi, thank you. Min jadolo chungi ifwane chokruok kama. Erokamano. Erokamano mane min jadolo motelo e conference. Kao kamano jadolo, karibu sana. Amen. Ne jo-Kristo duto amosou ni misawa uru. Wakristo wote na wasalimu hamjambo. Misawa uru kendo. Hamjambo tena. Kang'iye tong wang'u, Ninapotazama katika nyuso to zenu chalona ka gima udwaro ni jaduong' kendo jayalo Michael Akech amed dhi mbele. Ni kana kwamba mlihitaji mhubiri Michael Akech aendelee. To joma riek timo kama. Lakini werevu hufanya Machon mane siasa ne riwo ji kanyakla, haswa wakati wa zamani ambapo watu waliunganika kisiasa. Ng'at ma seche moko jambola niketo wuoyo mogik. Yule ambaye alikuwa kunena sana angeweza kufanywa anene To mwisho. joma bende nomielo thum nyoro an a nyathi jadikones ne ok amiel ahinya. Wale ambao walicheza miziki juzi, mimi ni mwana wa dikonesi, Ka band kucheza sana. nobiro e kor gweng', Bendi ingekuja katika kijiji, to jaband ne mulo gita banju moro mabet dhi maber e thuolono. Wakati huu ndio wangecheza muziki ulio bora zaidi. Ogwele mana dhok ariyo moro mondo omi kapok ichiemo tiruri kata iwe chiemo ibi. Angegusa tu ili kama ungechelewa usije ukachelewa. Kato mane ma ang' iloro ka ang' nindo e ji. Na hiyo ndio watatamatishia wakati watu wamelemewa na usingizi. Misawa uru. Hamjambo. Misawa uru kendo. Hamjambo tena. Wagone Nyasachwa erokamano. Tunamshukuru Mungu wetu moyie mondo wabed kod chokruok ni kuom thuologi, ambaye ametuwezesha kuwa na mkutano huu nyakati hizi. Bende wamor kod wendwa duto Vile vile tuwafurahie wageni wetu wote ma Jehova Nyasaye osekonyorego e pawni, ambao Mungu amewatumia katika uwanja huu. Ne wendowa moa Nam Chumbi, mgeni wetu ambaye ametoka pwani, kaachiel kod owetewa mamoko moluong nying-gi gin joma ng'eyo maber, pamoja ndugu zetu wengine ni wale ambao ninawatambua vema. Kata kwaya moluongno bende kwaya mang'eyo maber. Hata kikundi cha waimbaji pia ni kikundi ambacho nakijua vizuri. Walemonu mondo mi bang' chokruogni e gikone, tunawaombea ili kwa mwisho wa mkutano huu, to ng'ato moro mosebedo kabiro e chokruogni, mtu mmoja ambaye amekuwa akihudhuria mkutano huu, kata ma piny osekedogo e wach moro, hata yule ambaye amesetwa na ulimwengu kwa jambo moja au to jingine, ng'ad wach kapod iluongo kawuono ni kawuono nikech kiny mar odiechieng' to ni e lwet Jehova. aweze kufanya uamuzi ikiwa leo bado ni leo, maana kesho hatujui atakayokuwa. Un bende agonu erokamano kuom bedo ka ubiro mondo uwinj wach Nyasaye. Nanyi nawashukuru kwa kuwa mkija mkisikiza neno la Mungu. Nyasaye ogwedhu ahinya. Mungu awabariki sana. Odek osenyisa mo otemo ko update kaka chokruok dhi mbele. Mchungaji Odek amekuwa akiniarifu jinsi mkutano unavyoendelea. Nitie ja youth na moro matinde chi Kasipul ka. Kuna mwana youth wangu mmoja Mama ambaye Easter, where are you? ameolewa hapa Kasipul. Dada Easter yuko wapi? Oh, ibedo mana wuotho gik kuro. Amekaa tu mwisho wa dunia. Mano ne nyathina youth. Huyo alikuwa ni mwanangu katika idara ya vijana. Wasoro kode nyaka Mwanza, Tanzania. Tulisafiri naye hadi Mwanza, Tanzania. Tamor kapod enie yie. Furahi akiwa bado yuko katika imani. Mama Nyasaye ogwedhi nikech migawo mitimo e yor kowo ote. Mungu akubariki kwa kazi ambayo unafanya kwa kueneza Injili. E kama ogwedhe oganda, mogwedhe jotich Nyasaye mamoko. Mahali barikia watendakazi In wake bende wengine, yud pokni. nawe upate thawabu yako. Kwa kamano. La sivyo, Anitiere e chokruok madhi mbele kuoyo mar Dorcas. Nilikuwa katika mkutano wa Dorcas kule Kuoyo. Koro samoro ng'ato nyalo wacho ne maendi narawe. Mtu anaweza sema nimepitia tu katika mkutano huu. Koro mondo mi obed gima nigi nengo maber. Kwa hivyo ili iwe na thamani nzuri. Mama ok waduog Sabato ka Nyasaye ogwedho. Sabato Mungu akituwezesha. Isechiwo thuolono. Umekubali? Bas. Odek. Sabato. Sabato. Kom duong' marwa ni ka. Kiti chetu cha enzi kitakuwa hapa. Koro walemo ni Nyasaye oritwa. Tunaomba Mungu atutunze. We akan moko ka chamb kodhi miritogo koth. Hebu niweke zingine kama mbegu za Nyasaye kungojea ogwedhu e mvua. nying Ruoth Yesu. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Donge nikech naduogi to koro uwewa adhi mondo chakruok odhi mbele. Jaduong' to. Aya, erokamano ahinya jakom. Asante sana mwenyekiti. E yo makende ahinya ka jo Heirs of God's Kingdom biro for an item. Kwa njia ya kipekee warithi wa ufalme ni jokwedhewa duto moyugi South Kisabede migawo mar kwath higa moro amora kindly rise. Ningeomba wazee wote wa makanisa, wale ambao wamewahi kuhudumu kama wazee wa kanisa, jokwedhe te ochungi. Wale wote ambao wamewahi kuhudumu kama wazee wa kanisa inukeni. Do magi jokwedhe ma wuoyo gogi. Si hawa ni wazee wa makanisa ambao nawanenea? Jakwath moro amora. Mzee wa kanisa yeyote. Gi jotelo mar personal ministry. Pamoja na viongozi wa idara ya huduma ya wanakanisa. Gi literature evangelists mag magwa mag Oyugis South. Na wainjilisti wa vitabu wa Oyugis South. Kik idog ibedi. Usirudi kukaa. Bi e toke ka. Njoo huku nyuma. Wa consult kidogo. Tushauriane sama jo kiasi. Heas wer. Kaka ichungo no Wakati kindly waridi wanapozidi kuimba. James. Donge aluongo jo personal ministry bende? Nimeita pamoja na personal ministries leaders. Officers go te ma kanisa obi. Viongozi hao wote wa kanisa waje. Ng'at mosebedo jakwath personal ministry kaachiel. Kama umewahi kuwa mzee wa kanisa na personal ministries. Erokamano. Asante. Amen. Nimeamua ninarudi kwa Bwana, japo shetani aniandama. Hayana nafasi kwangu, nimezaliwa ni kiumbe kipya. Nimeamua ninarudi kwa Bwana, japo shetani aniandama. Nimekita hayana nafasi kwangu, nimezaliwa ni kiumbe kipya. Nitasonga mbele nifike kwa Bwana, japo shetani aniandama. Sitaogopa hila zake mwovu, nitakaza mwendo hadi nifike. Bwana nipe nguvu, nikianguka nisimame, nisonge mbele kwa ujasiri. Nitasonga mbele nifike kwa Bwana, japo shetani aniandama. Sitaogopa hila zake mwovu, nitakaza mwendo hadi nifike. Bwana nipe nguvu, nikianguka nisimame, nisonge mbele kwa ujasiri. Sasa natazamia mji mzuri, Yerusalemu mji wa Mungu, unaong'aa kama dhahabu, makao aliyoahidi Yesu, ninatamani kuingia pale. Sasa natazamia mji mzuri, Yerusalemu mji wa Mungu, unaong'aa kama dhahabu, makao aliyoahidi, ninatamani kuingia pale. Nitasonga mbele nifike kwa Bwana, japo shetani aniandama. Sitaogopa hila zake mwovu, nitakaza mwendo hadi nifike. Bwana nipe nguvu, nikianguka nisimame, nisonge mbele kwa ujasiri. Nitasonga mbele nifike kwa Bwana, japo shetani aniandama. Sitaogopa hila zake mwovu, nitakaza mwendo hadi nifike. Bwana nipe nguvu, nikianguka nisimame, nisonge mbele kwa ujasiri. Nitasonga mbele nifike kwa Bwana, japo shetani aniandama. Sitaogopa hila zake mwovu, nitakaza mwendo hadi nifike. Bwana nipe nguvu, nikianguka nisimame, nisonge mbele kwa ujasiri. Nitasonga mbele nifike kwa Bwana, japo shetani aniandama. nisimame, nisonge mbele kwa ujasiri. Mercy Singers come for another item of music. Sama Mercy Singers biro waikore ne program marwa mogik mar odiochieng' ma kawuono, ma wadhi winje weche mag duond wach mokor kata Voice of Prophecy. Kamoro amora ma intie, bed abeda mos mondo wapuonjre kanyakla e tieng' mogik mar midhiambo ma kawuono. Mercy Singers kelo wer e thuoloni mondo gipak Nyasaye ka waikore ne program ni. Sama gibiro medo paro ni chokruok chakore pile pile saa 8 ka wawinjo wende mapako Nyasaye, kaeto wabire e program mar nono tiend ndiko, kaeto wadhi e program mar family life, ka waa kanyo to wapuonjore weche mag duond wach mokor kod yalo e midhiambo ka watieko chokruok. Kamoro amora ma intiere, wamedo rwaki ni mondo iyud thuolo mar chorori machiegni, nikech bang' thuolo manok to wachako program mogik mar midhiambo ma kawuono. Yie yud thuolo pile ka pile mondo ichop e wang' sa mondo wapuonjre kanyakla. Ka in kod penj moro amora kuom program moro amora mosepuonji mokalo kendo jumani, yie mondo indike e otas kata e nyuma boksi moketi chien kacha mondo iyud thuolo mar yudo duoko e sama mowinjore bang' ka waseyudo Sita kuanza safari ya mbingu, kitambo atarejea mwana seremala, akishuka nao utukufu kuwachukua walio wake. Jitahidi mwenzangu uwe kati yao, jitahidi mwenzangu uwe kati yao. Anakuja mwana seremala, kila jicho na litamwona. Acha usingizi wa kiroho, pambazuko ikaribu. Anza safari na Yesu, ya dunia ni ya kitambo. Nyosha mapito uanze safari. Anakuja mwana seremala, kila jicho na litamwona. Acha usingizi wa kiroho, pambazuko ikaribu. Anza safari na Yesu, ya dunia ni ya kitambo. Nyosha mapito uanze safari na Mwokozi. Saya wokovu wako si kesho wala kesho kutwa. Fungua moyo kwa Yesu, muda huu ni wako. Mlango wa rehema huwazi, wakungojea uingie. Rekebisha mwenendo, uanze. Rekebisha mwenendo, uanze safari. Seremala, kila jicho na litamwona. Acha usingizi wa kiroho, pambazuko ikaribu. Anza safari na Yesu, ya dunia ni ya kitambo. Nyosha mapito uanze safari. Anakuja mwana seremala, kila jicho na litamwona. Acha usingizi usingizi wa kiroho, pambazuko ikaribu. Anza safari na Yesu, nyosha mapito uanze safari. Anakuja mwana seremala, kila jicho na litamwona. Acha usingizi wa kiroho, pambazuko ikaribu. Anza safari na Yesu, ya dunia ni ya kitambo, nyosha mapito uanze safari. Anakuja mwana seremala, kila jicho na litamwona. Acha usingizi wa kiroho, pambazuko ikaribu. Anza safari na Yesu, ya dunia ni ya kitambo, nyosha mapito uanze safari ya Mwokozi. iri mondi tawabine Yesu ritwa kuom masiche matieko ngimawa e piny ka. Wabiro iri Baba kechwa, wabiro iri mondi tawabine Yesu ritwa kuom masiche matieko ngimawa e piny ka. Wabiro iri Baba kechwa, wabiro Tawabile Yesu ritwa kuom masiche matieko ngimawa e piny ka. Wabiro iri Baba kechwa, wabiro iri mondi tawabile Yesu ritwa kuom masiche matieko ngimawa e piny ka. Ina ina inakwama. Nyasaye ber. Mungu yu mwema. Agombo mondo warwa arwaku duto e migawo mar lemo e nying Yesu. Ningependa niwakaribishe katika kipindi cha sala katika jina la Yesu. Tok waselemo tarwako jadolo mondo mi onyal chako kodwa program. Baada ya kuomba nitamkaribisha mchungaji apate kuanza nasi kipindi cha mahubiri. Adwa agombo mondo ati kod buk achiel kende masomo. Ningependa nisome kitabu kimoja tu. E buk mar Fweny, kitabu cha Ufunuo. E buk mar Fweny 22, Ufunuo 22 wes 14 aya yake ya 14 ema walemo godo midhiambo ma kawuono. Ndilo tutatumia kuomba siku ya Biblos leo. mar Nyasaye wacho kama, Biblia inasema joma oseluoko lepgi gi johawi, wale ambao wamekwisha kufua nguo zao ni wenye heri, nimar ginibed gi thuolo mar chamo olemb yadh ngima, maana watapata nafasi ya kula matunda ya nchi kendo mar donjo e rangeye mag dala. na kuingia katika malango ya. Mondo mi awachi Ningependa kusema ni kiwuoyo e lewni ma Yohana ondiko, kwamba yazungumzia hapo mavazi ambayo Yohana ameandika, to Yohana wuoyo e jogo moseikore mondo mi orwak law kisera. Ni wale ambao wamejiandaa kuvaa vazi la harusi ambalo tutavaa nyumbani, jogo moiko chunjegi ne Nyasaye, wale ambao wameandaa mioyo yao kwa Mungu, mondo Nyasaye onyal dakie, ili Mungu aweze kuishi ndani, bende mondo mi timbegi ochal kod timbe mag Kristo. Na ili kwamba maisha matendo yao yafananishwe na matendo ya To Kristo. Yohana wacho ni jogi gin johawi. Kwa hivyo Yohana anasema ni walio heri, ni gitieko pwodhore, maana wamekwisha kujitakasa, kendo richogi owenegi, na dhambi zao zimesamehewa. Biblos wacho e wes 15 Biblia yasema katika aya ya 15 ni to guogi gi jojuogi gi joma terore gi jonek, kwamba bali mbwa na wazinzi na wachawi, joma lamo nyiseche manono kod ji duto ma ohero miriambo kendo matimo gik ma ok adieri nobed oko. Na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kufanya. Kare ok ji duto noyud nafas mar donjo e rangeye mag dala. Si wote ambao watapata nafasi ya kuingia katika malango hayo. Kowach guogi to kowach guok mineno kawuotho, ambaye unaona akitembea, to kowach guogi to ti kod guok metaphorically. Lakini mbwa akitajwa ametumika kama ishara tu. Oti gi guok nikech guok nigi kit abich ma samoro ok agomb wacho sani. Ametumika kwa sababu mbwa ana tabia zingine 5 ambazo sitaeleza wakati Anyalo huu. mana wacho mapiyo, bali ningeweza kutaja tu kwa Ni guok haraka. nigi kido moro marach ma ka osechiemo moyieng', kwamba mbwa akishakula na kushiba to ng'ok, hutapika. Ka oseng'ok to chako chamo. Akishatapika analamba tena tapiko yake. Bende guok nigi kido moro marach. Na mbwa pia ana tabia nyingine mbaya. Ni ka ochopo e ndalo monego gam remo to guok achiel mamiyo inyalo luw kod guogi mokalo 10. Kwamba wafikapo nyakati ambazo za hedhi anaweza akafuatanishwa na Ma waume opim 7 kod ama ng'ato zaidi. mawacho ni lamo Nyasaye to lamo nyiseche mathoth. Analinganishwa na mtu ambaye anasema anamwabudu Mungu na ana miungu mingine mingi pia. To guok mang'ok to chamo pim kod ja-Kristo moseng'eyo adieri to dogo timo mana richo mopogore kod dwaro mar Nyasaye. Na mbwa kutapika na kulamba anafananishwa na mtu ambaye anajua ukweli na anarudi kutenda maovu. Guok bende nitiere guogi mag nyanyundro. Pia kuna nyanyundro. Guok mar nyanyundro en guok ma ka ng'ato obwogo, Pia kuna mbwa waoga, to ibiro yudo koringo ng'ato kogoye to kawo iwe mit osoyo e bwoye. Ambaye hata akitiwa anapiga kelele na kukimbia sana na kuchukua Koro ma mkia na opim kod kukalia. dhano man gi luoro mathoth maonge kama ikete. Anafananishwa na binadamu aliye na uoga mwingi kabisa. Aluongo ni uoga wa bore. Mar nyanyundo bende ok yud nafas mondo odonj e Kwa polo. hivyo mbwa mwoga vile vile hawezi kupata nafasi ya kuingia mbinguni. Guok mang'ok to chamo bende ok yud nafas mar donjo e rangeye mag Mbwa wa polo. kutapika na kula mata hawezi kuingia Bende guok mbinguni. achiel miluwo gi guogi mathoth ok yud nafas mar donjo e polo. Na mbwa wa kike wa wengi pia hawezi kupata nafasi ya kuingia mbinguni. Koro Yesu wacho e sa 16 owacho ni an Yesu aseoro malaikana mondo ohulnu wechegi. Ukonygo kanyakla mag Jokristo, an nyakwar Daudi kendo an sulwe mar okinyi. 16 anasema mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa. Mimi ndiye niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa Wes ya apar asubuhi. gabiriyo maluongo go pachwa mondo walem wacho ni roho gi miaha wacho ni bi. 17 inasema na roho na bibi harusi wasema njoo, Ng'ama owinjo bende mondo owach ni bi. naye asikiaye na aseme njoo. To ng'ama riyo loyo mondo bi oyud pi mar ngima nono mak ochulo gimoro. Naye mwenye kiu kae na atue maji Kuom ya Yesu uzima bure. Kristo kwabiro kod chunywa duto to wayudo nafas mondo mi wamodh pi mar ngima. Kwa Yesu Kristo tukija kwa mioyo yetu yote tunapata nafasi ya kunywa maji ya uhai. An kaka Jakristo kafwenyo kaka Pastor Tei yalo to chunya gomba gomba ni ambo timna batiso. Mimi kama Mkristo nikisikia jinsi mchungaji Tei anapohubiri hata roho yangu yatamani nami nibatizwe. Talemo mondo mi Nyasaye onyal batiso chunya nikech afwenyo ka warem mathoth e mbele Jehova Nyasaye. Bali naomba Mungu aweze kubatiza roho yangu, maana nagundua kwamba nami nimepungukiwa kwa wingi. Ka in e chokruogni tiwinjo kaka Nyasaye wuoyo kodwa e koche mopogore opogore. Ukiwa katika mkutano huu na unasikia Mungu anavyotunenea Roho katika mar njia Nyasaye mbalimbali. luongi kendo ka ang' otim luongi pasta to owacho ni bi. Roho wa Mungu ya kuita na wito utakapotolewa na mchungaji anasema njoo, Mondo mi wacham chiemo mar ili tuweze kula chakula cha kiroho bure na tunywe bure. Oragwelo waduto te mondo waa malo kaeto walem. Hivyo nawaalika nyote tuinuke tupate kuomba, Mondo mi wanyal chako yalo mar midhiambo. ili tuweze kuanza mahubiri ya jioni. Walemo. Twaomba. Wuonwa kendo Nyasachwa, duong' kod pak odogni e polo malo nikech in Nyasaye. Erokamano jaduong' kuom yie mondo mi chokruogni onyal bedo e pawni. Chokruogni ok obedo mana nikech en an event, to bedo Nyasachwa ni nyathini moro achiel ma piny sando to gombi mondo mi irom kode wang' kod wang'. Bende chokruogni gombo nyathini moro madongo gombo donjo e rangeye mag dala. Donjo e rangach mar dala Nyasachwa en mana ka wakawo nafas kendo step mar goyo okang' ka wabiro iri e thuolo ma itimo luong. Mane kiyie to kik wabed ka guogi nyonyonro manitiere kod uoga wabore ma kotim luong Nyasachwa to wabedo kod luoro to kik wabed guok manyalo tiyo kata manyalo wuotho mathoth kalamo nyiseche mathoth nikech in e Nyasaye monego walam. Yie miwa pi mar ngima mondo wamodhi ka Pastor John Tei will stand. I invite you today once again that you may use him mightily. You may speak through him as your maid servant. I request that you come, God, and speak to us again, for we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Karibu, Pastor. Mama is requesting for the key ya gari.